Mantie jara malolo TV en kine makare ma indie nchino mar kuku mar wach kod an Jeff Lombaka achiel kachiel odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche mabende osebedo katimore koni kod kocha to moloyo mago eko mag siasa kaachiel kod mago eko mag dongruok mag uchumi. Antiere kod wendo e studio kaendi odiochieng' ma kawuono abiro miye thuolo mondo mos wenyisu kaunti mowuokie kaachiel kod kama olonye mondo wadhi nyime kod twak machielo kama rwaki. Erokamano Jeff, an iluonga ni George Yongo. I county mar Migori, Nyatike constituency. Alonye wach mar finance. Yes. An atimo finance. Mane gima bere ahinya. Yeah. Generally is economics. Yes. Yeah. Erokamano ahinya George. Arwaki studio kenago ni erokamano kuom chopo achiel kachiel. E studio wa audio chieng' makawuono wadwa rango weche mag dongruok mag uchumi kaachiel kod sani wang'eni wantiere e kinde mag siasa. Nwaneno ka juma mokalo weche mag welo ne timo koni kod kocha. Jubilee biro chako time, ODM ne osechako time. Nono ka weche moko mag tungni koni kod kocha ni beti. Modwa rango en ni to oganda wa kawadhi e seche mag welo kata kwadhi e yiero kama indi. Bende weche mag tungni machalo kama gi kionego beni gik mabet. Apa ni tungni gi okonego bed ni bet. Kes yiero en gimoro mitimo kawuono. To kiny ichaki dok mane odi. Yeah. Koro oningo waketuru gimoro ni ung'iyo demokrasi. Uyiero ng'at mupani nyalo konyo. Koro wach mar tungni ok ber. Ka en jiranda kawuono kiny en jiranda. Election en gimoro mabiro once to dhi. Koro oganda oningo ng'ini wach mar yiero ung'i ng'ama nyalo konyo to yiere. Ng'at machielo chako dong boningo dong. Always there is a next time. Ng'ato nyalo temo kata kodong. Yeah. Koro ng'ama kato kodong to onyalo weyo, onyalo siro jok moko. To iparo ka waneno ka yiero mar ODM Busia ne otime kendo tuma kod Ojamong. Ne olandi ni Ojamong oyobo to otuma no tamore wach no kendo kanda mathoth bende ne neno ni nigire kaka ne otimo ber. ODM ka gitiyo kod duol mochung' e taweche mantiere ne mar gini wacho ni gitiyo kendo gimatere kod abich. Iparo ni mano onyiso nang'o? Onyiso ratiro makare mag demokrasia koso en wacho chalo nade? Aparo ni kaka ne ging'ade koro gidhi nuoye next time no mano onyiso wach maber. Yeah. But ODM as a party also oningo gitim no wach moro ma there should be fairness. Yes. Yeah. Kopo ni ng'ato yombi odong asto support ng'ama chielo cha. To wach man gitimo kawuono no ni man gi cancel no aparo ni en wach maber kabisa. Onyiso ni there's signs of democracy. Yeah. Meso ni koro pach jopiny sani koro ochak win. Yes. Yeah, oningo bed aparo ni oningo bed ni kan tie gimoro marach tiloso. Koko lose to nyalo kelo no weche mang'eny mbele moingo kolose. Koro kaka ne ging'ade no ober kech odhi gengo gik mang'eny mbele kocha. Odhi gengo kendo jok manyalo kata wuok e party. Yeah, koro konyo. Koro ningo gidhi gibed piny to giwach ni wach mar koko ne wadwaro bedo transparent, wadwaro bedo fair. Asto ningo gilos kaka giyiero. Oningo gibed gi systems makaka giyiero. Maka gimoro wuok kidong tineno ni adong. Koyombi tineno ni oyombi. Yeah. Erokamano ahinya. Nyisana na George ni weche mag dongruok mag uchumi ang'eyo ni sani nyeri kata kenyalo paro joma mokalo bengi mar piny mangima wacho ni gineno ka koro indication mar growth mar uchumi mar piny mar Kenya nyalo dok chien kane giwacho weche machalo kaka weche mag drought kaachiel kod weche mag yiero ni samoro luoro bedo ka oganda dhi weche mag yiero. Iparo nade kaluwore kod dongruok mar uchumi mar Kenya? Aparo ni yiero in the past obedo created. Yeah. But jowema create politicians. Yeah. Koro kaka negiwacho ni to me okaneka unless otimore kaka moro machalo 207 mano wan gi chaos mang'eny. But ka politicians were sure wani onge tungni madhi bedo taparo ni development does not depend to a certain extent but oko depend ahinya e yiero mwadhi timore go sani kech depend in such a way that investors ma oko bro ng'iyo ni sani kopona tero pesa Kenya kata katimo gimoro Kenya to nyalo kethore. Ging'iye ni anyalo tero pesa lakini joma dhi Kenya onge kaka sector mar tourism. Yes. Yeah, ng'ama do invest in that sector bro ng'iyo ni this year wadhi yiero lakini koro kako kubet to welo ma oko be onge. Yeah. Mane kaka Meso ni weche magire neno ka ok nyal onge tenruok mora mora ma en godo ka uponi to wacho ka en mar kweto onge wach mar luoro mar dongruok mar uchumi.
kain mar kwet anena ka development wise wadhi beda mar normal, but is something ma bedo created. Yes. Yeah, it's anticipation. Jing'iyo ni kama otimore to ma ok nyal timore. Koro in planning we call it risk, and risk factor moro kanyo miketo ni this year anya bedo gi koko. Kwa bedo gi koko to development dhi dok chien. Kech joma kelo no pesa koa oko dhi dok chien be. Tourist mabiro, welo ma oko dhi dok chien. Yeah. Koro pesa mwayudo mwanyalo develop go country cha dhi dok chien. Dollars ma oko. Yeah. Mane kaka ineno ka onyalo bet. Yeah. Misane sani koro kaka waneno ka sani wantiere higa mar abich nyaka ne Jubilee chak tich. Yeah. Okang'eyo ni un kinyalo pare kata king'iye from 2013 nyaka sani inyalo wacho ni gin okenge mage mwasegoyo kod Jubilee government. Jubilee government okane kwasego okang' maduong' ahinya. First, gima nyalo wacho ni tangible minyalo neno Jubilee government en standard gauge railway. Yeah. Mano kende minyalo neno. Mano kende manyalo neno, but wach mag yore, corruption levels di malo, in fact golden but not of millions. Now what weche mag pesa madhi billions of money. So I mean oningo bed ni gitimo mang'eny moingo gik magisetimo. Yeah. Corruption ema tieko. Kech king'iyo sani iwacho ni there's ni pesa onge mar development. Yes. To king'iyo udi migero kata Nairobi ka kende, ineno ka udi go ng'eny kabisa. Koro you wonder if the economy depend to pesa moko gito wuok kanyo. Yeah. To bank be wacho ni sani ok miji pesa. Koro en question moro kanyo moningo gingi kabisa. Gima nego gi en mana corruption. Yeah. Corruption ema nego piny mar Kenya. Corruption nego because now is and in terms of billions. Ji wuok gi pesa bank go gunia. I mean is serious. Moningo bed ni obedo tackle gi anti-corruption. Ma anti-corruption be onge gimoro matimo malongo. Pok chakre actually it goes back to seriousness. King'iyo maber jok mitere court mitere jela gina jok matindo iwinjo ni ng'ato kwalo 30,000 odiri. Jok makwalo billions of money iwinjo ni ng'ato siji kaka ilongo nango NYS. Jogi neno maka giwuotho freely. To jok mokwalo 100,000 ng'ato kwalo 50,000 joge mineno ka. Koro ningo wabed gi example moro ma ikawo nwa ng'at moro ma masinia kata politician moro ma chini ng'ani okwalo pesa. Utere jela kachacha. Kotere it will serve as an example. Kora ng'omiyo mano timore ni jok madongo kata jok madito kolal gi mwandu mathoth to giwuotho Afrika kiwacho ne to ng'at moro ma bende nena dhano kaka wan kama indi to kolal kata 20,000 moro tikawo ni okawo. Ang'o makelo pogruok e wachno? Aparo ni en systems, even the court system. Yes. Yeah. Wan gi gik moko machalo kaka bond. Apani we need to change our laws. Maka ng'ato sayud no kwalo pesa ma over $1 million. Onge tiende ni onge gimoro ni okonigo bed ni uwe ng'ani ni uwuothe pap kanyo to en gi billions. Because kikwalo billion, it means kato mi ma bond mara $1 million. Inyalo chulo. Yeah. Koro court fellow waka to executive be fellow. Yeah. Ok gin strict. Oningo bed ni gimiyo example gi ng'ata di achiel. Ka gitero ng'ano ye kawuono at least ibro neno kech wach ni ka jatendi ka ukwalo gi jatendi tineno ka jatendi odiriye. Yeah. Kata ni in kan ukwalo kode kiny kidhi office tiwacho man hapana ka jatele modhi ambe ang'eni gini kora awera go, lakini ka jatelo kodhi I mean onge kaka nyalo weke gini onge gimi biro tima. Ka jatelo kodhi amba ng'eni am covered. Koro ningo bed ni executive keto no pressure ma jok madongo makwalo gi oningo gidira ariyo moko iye. Ka gidira ariyo at least kata oningo bed ni court chieng'oro tamani it's your right to get a bond, but oningo wach ni pesa mikwalo ng'eny. Kech ikwalo pesa mane nyalo konyo ji mang'eny kaka sani wan gi kechni. Yes. Ikwalo pesa mane oningo bed ni konyo ji. Ng'eyo chiemo ne jok ma tho. To in koro kidhi kode te I mean
akia kata gima ji timo gi pesa mang'eny gi seche moko kipenjori malong'o. Yeah. Gikaw ya kawato gidhi onge okang' mikaw. Yeah, kata ka in gi wach ni billions of money. Koro kata kidhi mana America every day, I mean it become boring. So ningo giwe pesa mondo at least o develop the country. Yeah. Iparo ni mabe wach monyalo wuokie machiegni, wach mar corruption nikech en wach mosewache e kinde malach. Wantiere nyaka gi institutions monego bedni moketi kendo michulo pesa gi taxes magwa ka jopiny mondo mi oked kod weche mag mibadhi. Be en gima wanyalo wuokie machiegni. Aparo ni wach mar corruption ok aparo ni wanyalo wuokie machiegni. Odwaro a complete overhaul of government, politicians. Yeah. Both in opposition. Nikech kata king'iyo mostly wayuak ni national government kwalo pesa. Yes. But kidrill gini down nyaka county government. Onge gima ji timo. Yeah. Anyalo mi example county machalo wach ni Machakos. Yes. Yeah. Yes. Inyawacho no kwalo pesa. Lakini inyalo dhi Machakos ine there is a Machakos People's Park. Inyalo dhi Machakos iwach ni ineno ni ndara more kawuono governor ogero ka gi pesa county. But kidhi e county moko gi. I mean onge gimoro minyalo chuoyo wangi kama wachi ni pesa county otimo no kama. Kuma chalo Migori is a hell. Kidhi kumoro ni Nyatika ida kumoni ngikao 10 minutes ikao 3 hours. Migori Nyatika pani is the biggest constituency sani. Waonge ndara. Koro is chaotic. Skunde wa yudo ka nyithindo pod dhi skunde maglo. Kori penjoria to pesa de kanyo. Pesa CDF gini it goes down to county to constituency. Kech kingi yudo ka MP chamo CDF. Governor chamo pesa county. Kidhi national government agimbe gichame. Tana no Auditor General golo report e kinde maluongo nying governors, luongo kata nying MPs midwaro ni mondo ochiw duoko ne penjo kaka gitiyo kod omenda. Kare kosegol nyingi gi audit report to itero gi ang'o matimore. Ang'o ma iwach chaklal kanyo ma wach no ochako rumo. Pogana ko wach ni governor no yuri kod questions achiel ari adek machalo kama mag omenda wakaw ne okang' machalo kama. So audit reports gi kugolo golo gi to dhi to rumo ma. Inge gima timore ni audit report in fact kanya nyalo commend Auditor General Mr. Uko. Otimo tich maber. Lakini kosi ingeni tich nen gi limit. En mana gik moro ni ana investigate. Yes. Ong'iyo kaka pesa otiyo. Ogolo report. Report kose kawo koro ntie other agencies moningo bedni koro kawo that ka pesa olal. Koro gine magi kawo from there. Machalo police. Koro gi investigate ka pesa no lal to ningo bedni jok mochame chulo. Yeah. Manyiso ni en onge kod both. Iwacho ni? Iwacho ni iye kod uko tich masebedo kwa timo. Tich ne ayego lakini nitie jok makoro ok tim tijgi. After kosegolo report no nitie jok makoro ningo bedni kawe gi kanyo. Tieko ni ngani pesa olal nyiso kumi time gi gini. Wach ni igero yoni ere yono. Iwacho ni ng'iewo kata tinga mapuro ne ji kuondego. Ere tinga no. Yeah. Koro nitie jok moningo bedni kawo tijno. Kose kawo tijno itero joge court itweyo. Emana nyisi mokwongo kacha ni nitie pokwa kawo jomadongo kata governor moro achiel odhi oninde sel kata 1 month moko wuok. Chieng' mwaburo timo kamano. Apani there will be a change. To kopogore gi mano ningo jibo ningo chiew, ogando ningo chiew ng'ini ka ng'ano kwalo pesa. Pesa mokwalo gi mapudi idhi miu gimoro 100 bob. Koro ningo bedni ka ng'ano kwalo pesa to next term igole. Ng'ama chielo chako kwalo igole. Koro ng'ato modhi ong'e ng'ani ka dhi takwalo ang'ina dhi wuok. At least there will be something. Manyiso ni waonge mana gi ranyisi makare. Mondo mi waonge kod example wanyalo wacho ni ng'ane kotimo kama indi mondo mi oganda obed kod luoro. Yeah, waonge. To gini corruption oketho pinywa. Iyudo ni corruption wadhi wa corrupt nyaka electorate joma yiero. Imi 100. Idhi yiero ng'ato nikech 100. Koro corruption starts with you. Yeah. Kata in miyiero ji midhi yiero MP, di yiero governor. Ko mi 100 nyise ni apana 100 ni dhiger no go school, ok adwar 100. Yeah. Koro ochakore gi piny.
igole mane piny ka nyaka ng'ama kawe erokamano. Wabiro dhi yo matin kwedugo to wabiro rango ni to nyaka nwabed kod sirikane mag gwenge Luo Nyanza, wabiro neno ni to gin to gisekonyowa e yo machalo nade. Kaeto wabiro donjo achiel kachiel kaluwore kod aneno ka oganda osiko mana ka penjo ni sani ging'eyo ni ji dwa dhi e yiero. Waneno ka Jubilee wang'eyo ni flag bearer margi en ng'ama chalo nade, NASA waneno ka pod manyo flag bearer margi. Wadwa rango ni to maendi bende bino nyalo kelo olo e kind jogo ombulu ma sani koro dwaro malich ni mondo ging'e ni to gin gichimo kama chalo nade. Mainti jara malolo wetiva chako duoge thuolo mar ariyo achiel kachiel odiochieng' kawuono warango weche mopogore opogore masewere katimore pacho kaendi ma bende gin weche go mag dongruok kachiel kod weche mag uchumi. Antiere kod wende studio na jok moko kanene abro mi thuolo kendo chako nyisu nyinge mondo wadhi nyime kod twak machalo kama arwaki studio kendo. Erokamano Jeff, an nyinga gi nyinga iluonga ni George Yongo, Janyatike, Migori County. Erokamano ahinya George. Chaka ruoke ka nwawuok to nwaweyo kwa wach mar mibadhi. Kiwacho ni okine ka sirikane mag gwenge bende wacho ni sani mibadhi nenore ni osebeti mathoth miwuoro. Nyiso ni nyaka nwachak bedo kod sirikane mag gwenge. Chon wawacho ni othirwa nikech wantiere opposition. Sani wantiere kod sirikal e dhot. Sirikal ma wantiere go e dhot ni nyalo wacho ni osekonyowa e yo machalo nade. Koso ok osekonyo. Anya wacho matin ni sirikal mag gwenge gisekonyowa to an extent. Ntie resources manok wayudi, lakini sani nyalo yudo ni ntie gik matindo tindo magiseloso. But gisekonyowa, but onego gikonyowa mo. The reason momiyo nwakelo sirikal mag gwenge gi nikech nwadwaro resources wa malo kucho gi piny. Kech ji ne wacho ni there is no distribution of resources. To kakoro resources gi oselor ka, ntie ang'ino moro mabe kayo wa iye ka miluongo ni corruption. Ene mohinyowa kech pesa gi iyudo ni kidhi e gwenge kaka okada wacho ni kanye, lakini kidhi e gwenge jok mane ringo ga piko the last 5 years mati county government, MCA, executive and everybody, governor, iyudo ni jogi sani ringo gi geche madongo dongo machalo Prado. Kori penjori ni yawa kata ne yudo mana $1 million in a month. Where are you getting this money? Makanyo ba blame KRA. Oningo bed ni gidhi e county gingi jok mati e county ka gingi ni to lifestyle audit. To king'iewo geche beach oningo penji ni to pesa nini benedi clear ego business money. Aparo ni kanyo be Kenya Revenue Authority kanyo kar medo tax moko kanyo be corruption oningo gikonywa goyo corruption. Makise neno ka ngato the last 3 years ne wuotho gi tiende. Ngani next awach ni 2-3 years ineno ko gero gorofa, ong'iewo plot, ong'iewo geche, oningo gipenji ni to ngani oyudo pesa. Oyudo pesa en mani itimo hala kata ndiki tiyo. To koro kondiki tiyo iyudo salary. To salary nini onyalo ng'iewo gik miyudo within that period 1 to 5 years. Koro nyugo makayo en mana corruption kata county magwenge. Noningo bed ni gikonyo e development. Anyalo mi example machalo kaka Homa Bay. Noningo bed ni all the counties, kata kidi states machalo USA, mostly ji travel gi ndege. Noningo bed ni all the counties wan gi kata gi airport moro. Is not, I mean, oken gi moro matek ger. Koro kuse bedo gi airport kata kidwa wuok ka idhi Kisumu ing'eni 30 minutes. Kaka sani kidhi Homa Bay ing'eni dhi kawo gimoro 45 minutes tidonjo. Aparo ni mano nyalo konyowa, but jotendwa machalo governors ang'iyo ni moko onge idea of how they can develop. I mean, gionge exposure. Gisoma news iyudo ka ochok kata MCA ni oteru America udhi ng'iyo project. I mean, there is onge gi mudhi ng'iyo kocha. En ma kare yudo pesa en gik machalo kaka pur. Pur, you don't need to go to America to learn how to be pur gweng. Koro mage gik mono ni wiketo no gweng ni pur giketo priority mbele. Wan gi rain water manya bedo harvested. Mage gik mono ni gikonyo wagero dams.
To sani makoro wachiko yiero nyiri dwe mar 8. Oganda ma bro bedo electorates ma bende go ombulu magende gine jo miwacho ni samoro gibedo compromise ni miyogi akanya ni en gonya iwacho ni samoro miyo ng'ato achiel to odhi uso kura mare. Gini nyalo nyiso gi nang'. Aparo ni wach mar gonya ni oningo bed ni oganda wawe. Yeah. Kechingeni wacho ni ngama gonyi ngeni kotwei kumore kigonyi. To ba ng'at no kotwei. Yeah. Koro wach mar gonya ni ema ketho kabisa kech ng'atcha osekawo pesa, osekwalo pesa. Pesa mokwalo ka mudugo gonyo ugo. Koro ingeni onge ng'anya mi gimoro for free. Pesa migonyi nigo en ma pesa ni mokwalcha. Yeah. Koro wach mar pesa miyo jigi gin pesa mokwal ma oganda chulo usuru. Aparo ni nge kata salaries ma MPs chamo. That amount kata governors. That amount cannot allow them to run around any business moro be onge motim. That amount alone cannot allow them oringo gi helicopter gweng. For example, kidwa helicopter in a day is around 300 million or 400 million. Pesa ne yude kanyo. Koro magi wuotho go gin mana pesa jopiny. Magi pesa jopiny mokwale mowacho ni wach mar gonya oningo bed ni weyo. Kuyiero ng'ato to ng'iyo ni ng'ani dhi tiyonu, and then jok midwa yier bo ng'iyo migawo midhi yiergego kata kidhi yier MCA iwe ng'iye as a source of income. Ing'iye ni dhi tiyo ne jopiny kech mano be en gimoro achiel ma ng'ato neno mani oyiera ka donjo ka tang'eni contracts mag county government ayudo. Ang'eni gima kama adhi yudo. Koro neno ka jok miyiero wayiero jok ma gidhi kacha gi intention ni odhi manyo pesa. Yeah, within the shortest time possible. Kech ong'eni there's a risk ni okonyal duogo. To sani governors mathoth wacho ni ma Indian project ma koka no chakore. Kata devolution koka no biro koro ne podo nyien. Gineno ni mondo en gima ber ka ichaki medo gi thuolo mar higni 5 mondo mi koro gitima ber. Kiwacho ni sani the first 5 years most of them wacho ni ne en gima chalo kaka koka gipuonjore ni to county governments tiyo nade. Okanyal yie gi gimiwacho no nikech kata tich kumondiki kani. Ng'ato ok nyal mi 5 years ni wacho ni pod in kanyo in pod ng'iyo kaka kidwa ti imi at least 3 months. Yes. Mano ningo bed ni tich cha kano ginyale within 1 year. To nyiso ni oganda an tijni otimang'owa otama manyuru ng'at machielo. Yeah. Because I don't believe even gero kuma chalo kaka stadium. Yes. Idwa dhi lane kanyo. Yeah. Irrigation scheme. Very basic things. Mangato koningo ka ng'ato bire campaign ni oningo meda dhi atieki. Gino oningo bed ni setieko. Wacho ni giro ni mondo med gi tiek projects manegi cha. Oningo bed ni gibiro no campaign trail ni yawa no yiera higni 5. Yes. Atimo gima kama. Atimo achiel 2 3 4 5. Uneno ya. Kidhi kache nyalo nene. Kidhi kuma kama inyalo nene. Kawasni for example Kidero. Inyawacho ni Kidero nyalo biro nyiswa ni there's a Kidero grass here. Inene gi wangi. Koro nyama nyiswa ni yawa. Meda uru higni 5. Higni 5 mumeda gi. Adwa dhi timonu achiel 2 3 manyien. Tok ni biro ni meda uru mondo adhi atieki. Mano matiende ni tijino wingi. Oningo ko bikara ni kwa ombulu. Oningo biwacha ni yawa. Antijni numia to inga mi uru ng'at machielo ang'owa. Otem. Yeah. Rocho ni higni 5 en thuolo ma oromo. Iwacho ni dweche 3 ka jok ino ndiki kanu mi higni 5 ni dweche 3 kende. Dweche 3. In fact jomoko nyalo medi dweche 3 koro bedo 6 kapok ng'eyo malong. After 9 months katicho tami iweyo. Yeah. Okinyal nyiso ni wamedi matiende ni kwa tich mikia ni idhi timang'o. Yeah. So ni mano koro ken excuse mo nyalo tiyo godo. Ingeni sami dia interview dwaro tich. Donge dhi kingeni tich ni ng'e dhi tim. Yeah. Ma in gi plan ni an ku yiera ta dhi timo ni walo. Yes. Yeah. Koro kinyalo biro no sane ni podwa medi matene ni ikia kata gimo me no yieri. Yeah. Which is very bad. It's even embarrassing. Makia kata ni a platform mangato nyadhi no mede ndalo giwacho kinde ka kinde koso pokrijo ka giwacho ni en mane poka bedo gi opportunity mar penjo mar bedo that platform ni to in manwa yieri kan wa yieri ni dhi tima kikia tich to kikia to kiwethe ngato. Yes. Yeah, it's very embarrassing. Yeah. Ka ngato chung ni meda uru adhi atieki oko ningo bed ni bedo kanyo ningo bed ni
ibedo gi plan. The first thing is you plan that within this period oningo bed natieko gini. Jogo miya 5 years. Assume no kidhi dok. Yeah. Koro ing'e mani 5 years gi ada timo 1 or 2 3. To koningo bino ni pod matena ni kia tich mane timo, which is very bad. Okoningo bed ni kata ni chunge mbele oganda ni wacho negi kama. Ero kama na nya George awinji maber wachnero. Ka watieko chenro machalo kama endi, ing'eyo ni sani eri oganda ringo koni kod kocha. Ok ang'eyo ni paro ni riwruok mar NASA ka sani gimanyo flag bearer, paro ni ka gi yiero achiel kuomgi to dibed ni pogruok nyalo wuoki. Pogruok nyalo kata ok nyal. Ing'e ni ng'ato ka ng'ato nigi ambitions mag. Yes. Yeah. To kaluwore ni king'iyo jodong NASA ka gin jok ma sani osechamo chumbi. Koro ng'ato ng'iyo ni an kupo ni uchako weya ni 5 years. Ano dhi yudo kata haja duong' masiro asira gi luth. Koro ningo weya, but what I think is oningo gibet together. Yeah. Ambition nitie jok ma sani ikgi koro gichopo retirement. Koro ng'eng'ani yawa koro ya gino udami yago ka se retire. Makata koro kanin. Koro they need to agree, but aparo ni ko yier ka giwinjore gima longo en winjore. Yeah. Ni wawinjire wamiuru ng'ane. Not even inge gima ng'iyo ni is not even a person. Oningo giwinjire ni gidhitiyo no. That's the first thing. Gidhitiyo ne jopiny. Gidhitiyo ne mokwongo ni wadhitiyo ne jopiny. Wadhitiyo ne jopiny. Wadhi golo corruption. Yes. Wadhi golo tribalism. Wadhi gero, wadhi develop, wadhi gero yo, wadhi invest. But at least after 5 years, you can see that there's something happening. Yeah. Inyalo wacho ni ingeni wacho ni kaka ndalo Kibaki. Inyalo wacho ni aneno fikaro noroka. Yes. Oningo there's one person my life. Oningo bet ngat machalo kaka Michuki. Yeah. Michuki en ngat moro ma kano donje. I mean a ministry neno ka gik moko lok. Yeah. Mano donje transport. Neno kama matatu ni nyalo donje matatu to safety belt. Ko akanyo igola. Odonje ministry mar ilongo nango cha. O clean no inyali e town kata Nairobi river kidhi globe kaje. Ineno ka tie yende inyalo kata dibet kanyi be. Oningo bet ng'ako donjo kumoro to ifil. Yeah. Ji change. Pero wacho ni winjruok mokwongo nego giwach ni giseikore mar tiyo ne jopiny. Mane gimo kwongo. Flag bearer margi is there, but oningo giwach ni wadhi tiyo ne jopiny. Yeah. Koro ng'amoyier moningo giter. Ang'eni ikgi kanyo to ng'eny. Lakini ikgi ng'eny. Lakini oningo ng'ato ike oseniang. Sorry. Ng'ato jogo te ikgi oseniang kanyo malo. But oningo gibed ni yawa ani ka oniang tada chenjo piny kaka piny bedo manage. Yeah. Moningo gidonje te na tich. Minister mukti oko kikwalo iye then mani corruption nigi network. Mane gima yuago Kenya. Corruption nigi network makata iwe mana the current government idhi kata opposition. Podi yuda ka en gi ochalo od mbui net. Ena gi net ma onyono kumora mora. Matieke nyalo bedo matek. Tieke nyalo bedo matek, lakini jok moso nyalo chumbi koro nyalo wacho ni after all ok adwar gino next time. Yes. Koro adwa luoko yoni kedo gini koro kata tim gimi dwaro. Wacho ni network mantiere e opposition to nitiere piny owacho. En kumora mora. Nyaka dong na nyisi ni nyaka jok mago mbuli gonya na enang. Is a corruption. Eso ni kore ni gima kowetwa weji duto. Ena ji duto. Emoningo nyisi ni jok ma ki campaign ni gonyo ji. Yes. Pesa mi gonyo go jino. Sorry, noningo bed ni improve go lifestyle man. Yeah. But iketo jogo bedo poor for a very long time. Makoro kaka sani mi denyo nitie ni gima sorry. Kagi neni to gineno mana ni gineno pesa. Yeah. Koro wach mar gonyo nigo gima ningo gitim ni gidevelop constituencies, counties ma inyalo support themselves. Kadhi e school inyatero nyathi e school. Yes. Yeah. Ka chiemo inyang'eyo chiemo. Kwasegike level no
ing'eni koro ng'ato ok nyal waste time ni ibiro gonyo nikech ing'iyo kata example trend mar josiasa ibiro neno man josiasa odhi kuonde ma ji onge ma yuto ni ok ibinjo ni siji ji nobiro campaign na Lavington, Kileleshwa, Westland, ibiro neno ni ji odhi Kibira, ji odhi Mathare, nang'o nikech kucho en kuma inyalo miyo ng'ato 100. Imagine ne biro Kileleshwa ni pogo ji 100 how ok inyal yudo ji ok inyal yudo ji ibiro waste kata time ng'ato ne miye 100. I mean koro mane gima negwa ok gidwa konyo oganda mondo bede level moro ma ginyalo konyore kendo kwa bede level monya konyore kendo josiasa kiyiero ti ibiro yiero ng'at ma mineno ka nyalo tiyo lakini sani wayiero ng'ama ogonyi kanye mwaketho. agoni erokamano maduong' George kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mondo ichopi e studio mondo mi walosi achiel kachiel e weche mag dongruok mag uchumi kawuok e Lolwe TV kae. Nitie kana mabende ne waluongo mondo mabed godo odiochieng' ma kawuono kata kawuono ne ok ginyal chopo omiyo ne wantiere mana kod George agoni erokamano kuom biro. Ageno ni kochako luongi tibiro yudo thuolo mondo iduogi ichak itwak kod oganda wa.